Sifuna Gorengo Giri. I think ni aning na wuoyo kaka luo professional. Mano dhi nyaka State House kawa discuss gi William Ruto weche ma onego bed ni konyo go thurwa miluongo ni Siaya. Orengo is becoming a nuisance. Could I think ni kama chopeni? Koro we can't leave it to Jawagi. Nya expect mondo nya oro ni message nya ngene nya lugu Karolo Omondi. Luongo na Karolo Omondi mondo wago kod Karolo Omondi mbaka kae. Cause he was there. Yes, they should come and let us discuss it here. Okonegi discuss it kama gintire. Mondo wapi mogo mbaka kama ontire kajo kangato. History. Mar Kenya ka. Adi woni almost 7 events. Event number 1. 202 election. Kibaki Tosha. Raila wachoni Kibaki Tosha. And Joluo kod everybody change market Moi koro Tio Marat for many years. We have to change. It's a most of the cooperation for Moi. But Kibaki Tosha. Kibaki ti yuboke to MOU. 207 Kibaki Atoshi. Raila discover ni Kibaki okoromo. Nikechango MOU okobedo implemented. Raila yombo election 207. But koro mai ba jotho. 2013, the best president Mano Gubenti Banki back in Raila Molo Dinga. Tungat Bolo Ngoni Mutai Nguni, no biro gimilungoni, tyranny of numbers. Tyranny of numbers, any Quethareo, Kabeda Reo Kenyaka. Nyalore ure. Kagasare ure, to get house at the cal, to give dominate the cal, Kakorojo majority, get a majority rule. Gine majority kolo kikao serikal kikao girul kigin against the other 40 tribes makanyaka minorities mane no miyo kura ma 2013 no donjo kana donjo URP kod TNA Uruto mono tiyo kanyo kawo kanyo the same thing not in 2017 tyranny of numbers kende mo rule. That means ni ministers mane wan go, CS mane wan go, ginene PSS mane wan go, ni wuki kabinde di areyo. 2013, 2017 repeated. 2022 election kendo for the third time. Tyranny of numbers kendo one. Ruto ni en beneficiary mar tyranny of numbers. Tyranny of numbers ni ne rule nyaka parliament. Ma legislative work bende iso yake bora majiduaro nkech tyranny of numbers in legislature also. Emanate 2024 tarik giso bilongoni finance bill 2024 chani, which was wrong. Never discuss the kind nigini makosa mang'eny nitiere of no loss, but tyranny of numbers manene bunge chande emaneno yombo bokawge marach buket jenzi kurono wacho ne enough is enough. Wawuguru wawanguru parliament no, wawuguru the wang state house negi wuk manegi timo Gen Z revolution 2024. But problem no beti. Stability was needed for the nation. Take that common opinion. Do you ban the nation? Gimaero go Daktari Uburu. And the old people are always interested in stability. To the young people, don't care about stability sometimes. Young people like James Agri Orengo. Because they care stability. To such a manti modern of number stand. Jo magema negicha hinyo. Jo dodwa. To team 3 times. That means 15 years jogewa poko access katamana tije serikal. The lowest person matiye serikal sani en driver. Wuge barabaraka. Oge driver ma serikal majaluo. Jogewa korono mwana mundo dig bilungo ni artisan work. Jogewa di nejwa kali. Nikech white collar job neno mawa botamwa e Kibaki era, e Uhuru era, e Ruto era ni benencho owaonge. Koro kajenzi no biro. To wide bilungo ni broad based. For survival mar President William Ruto's regime,
survival mar regime nene oamua no change tact. The tyranny of numbers cannot work or can sustainable. Mano be uru be no seneno. Ni jakalanjin to jokuyu ok dimre. Bo uru no change tact. Bo wacho no be da gi jakom, bo wacho jakom mondo be president. Lakini shida maro uru ne wiye to no ng'eno ne go be mana kako ne go be timo. Lakini chunye to noko timo kamano. Nikech onge sama no wuok odhi campaign Graila kul turgi mondo ngiyo turgi no winjo gini ok nyalre kaka watimeni ok en sustainable. Ruto nyocho discover ni gino ok en sustainable. Tyranny of numbers chande kabinde ariyo ok nya hold sirkal at ransom. But entitlement marja Mount Kenya emomiyo ngamiluongo ni Gachagua notamre ni an because we have the numbers. Ano kadhi ni kata kapo ni golo kweth mar joginene cabinet secretaries bi golo tego anto maga to nyaki maintain nate because one gi numbers to numbers for dominating numbers mondo gi domineer the system mar Kenya. Koro miluongo ni broad based ni gimo buru timo ni kod gima timre ni nyaka wa restructure the engine ma Kenya ka mondo engine ni obed ni nyalo konyo ngata. One of the things mana hero e wach mar agenda mar 10 point agenda ni en gimoro miluongo kaka koro e-procurement. E-procurement ni ing'eni kaka joka nokawo sirkal iyudo ka director en jadhod cha, ginene CS jadhod cha, ng'ano procurement officer be jadhod cha. Procurement officer ni ema decide ni tender en mane, ng'ano matime, itime sadi to ng'ano michulo. Chopo kama jomoko tinya kan sirkal to gende ok chulo to jomoko tichulo. Nikech the procurement officer ma en jadhod cha nigi decision no. Sani koro e-procurement ni to kel technology. Omiyo procurement officers gin joma useless tich. Sani koro kawa kambi ni kise register kambi tikete e-procurement kacha. Kambi ka ng'iyo to ng'ama imiyo tich ng'ama nyalo tijno. Mano is re-engineering the Kenyan system. To mage ma jogi gore ne wach mar ginene kelo gik ma nikelo nyamakima gik ma ginene goods ma are not up to standard. Ne nikelo lakini nyaka wachul tax bende. Ingen ka koro jieve tax di mang'eny mane timre kachande. Kenya ni kata bed tax ng'eny lakini at the end of the day tax mondo serikal oti nyaka chul. To evasion of tax ema jogi gore ne. Koro gimowacho ni wakony mondo wabed ni wanyalo loso the republic, engineer the republic to kama Karoli Omondi kod Orengo gidero wan. It's a lie. It's a lie. Kudwa ni mar mondo mi sirkal ket tesre. Ingeni sirkal ko ket tesre bende keto gengwe. Chakene dan nini yo machal nade nikech nyaka sani en sew makoni kod kocha. Ng'asa ni sew sirkal. So ni joma sew sirkal ng'eny. Ndio ga sani linda mwananchi gi sew sirkal. Te bende paro ni gi sew yo mowinjore kata mna ka ni winjo kaka na giloso diche manyo. Okane ka gi sew yo mowinjore. Nwach ineno ka jo linda mwananchi giketo chien gi kora chiel kod sirkal ODM